Mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10. En fongruok ne oganda jo Kenya bang' nengo mauta ridore piny. Kapinyo ringeno kirika ke pinyao pinya ni anyakeo. Nyathi manyo na komadhirie. Midhiero mar oula medo kwako kaluo ka gwenge mag puothe e Kisumu jopiny kwano lal. Barua ma IG ondiko mawacho ni our protests are illegal is in fact a dream. Poden siamruok e kind sirikal gi lakteche katendo bila bende osiemo jochiw thieth mabago ng'anyo e Thurka. En ratil wantiere kanyo gi jaloko marwa Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. Ogai mar obila Japhet Koome ogolo chik mar kumo ng'anyo mar lakteche pachoka gino moko ni kelo koko kendo rojo chenro mag wuoth kod chenro mamoko. Kata kamano riwruoge mag jochiw thieth okwedo chikno magikone gin gi ratiro mar nago bago ng'anyo pachoka e kinde mama gidhi nyime. Jagoro mongiore migawo mar thieth Dr. Harry Kimtai bende omiyo laktar ma jopuonjre kara interns ndalo 14 mondo mi okaw barupegi mag chako tich kaka Judith Omondi leronwa. Juma mar 5 mar ng'anyo mar lakteche pacho kae chakore gi ng'anyo ma owinjo bagie boma ma Eldoret odiochieng' makiny. Okinyi ma kawuono ogai mar obila Japhet Koome ogolo boke mager masiemo ng'anyo moro amora mar lakteche ma ichano bagie pacho ka. E oboke mar Koome okoni bad migawo mare oseyudo lipode ni ng'anyo go rocho chenro mag wuothi apaya ma pacho ka kelo koko kendo bende ni onge ripot magichiwo ne obila motelo ne ng'anyo go. Oboke Koome bende koni giseyudo maling'ling mar ji ma ok gin lakteche machano donjo e ng'anyo go gino ma ok gibiyie kata matin. Oboke ni oduok piyo kod moko kuom riwruoge mag jochiw thieth kama oting'o mar clinical officers kod KMPDU makoni gin gi ratiro mar ng'anyo e pacho ka kendo ok buogi. Mgomo mag daktari dhidi mbele without any interference. Article 37 mar constitution wa omiyo wa right to assemble, right to picket, and therefore barua ma IG ondiko mawacho ni our protests are illegal is in fact a dream. And also the IG, on that of his letter, we ask him to apologize by 6 p.m. And if he fails to tomorrow, we'll be proceeding with it. We'll take him to court over the same. Because he is denying us our rights. He's actually acting like suspending the Constitution, which is wrong. Ekinde mamagi dhi nyime bende jagoro maongirore migawo mar thieth Harry Kimtai omiyo laktar mag interns ndalo 14 mondo migi kawo barupegi mag chako tich. Kimtai mane loso e nyasi mar Harambee kinde lamo moro koni kaka piny owacho gin gisechopo kare singo margi mar CBA kod lakteche kendo ok gidwar weche mamoko mamieno gi obadho. Kama wewe ni mzazi, tunaomba kwamba uwajulishe waende sehemu ambazo tumewatangazia. Wasipoenda baada ya siku 14, basi huyo ni ule amekubali kwa hiari yake kwamba hataki kuendelea na mambo ya kujifunza ya udaktari. Kama serikali tumetimiza CBA ya 2017. Mnasikia kila wakati CBA ya 2017. Gino majagoro maduong' mar KMPDU Davyatela seyo kendo koni gidagi luwo. Ningependa kuambia PS Harry Kimtai kuwa madaktari interns sio slaves. Kwa hivyo hawezi washurutisha kuchukua zile mabarua ambayo zimekiuka CBA na pia zimekiuka zile makubaliano zetu. Kwa hivyo zile ambazo ni kandarasi duni lazima zirekebishwe, na ndio maana tuko mgomo. Na akiona kuwa lazima intern aende katika hospitali, yeye mwenyewe aende akue intern, basi afanye hizo. Kama uko kwa mjo siasa bende koro seyo lakteche kwa mduaro osara magikoni ni malo maokalo. Tumesikia malilio yenu, lakini ukweli ni kwamba pahali Kenya iko kwa sasa hatuwezi kalipa daktari ambaye bado ni mwanafunzi shilingi 1200. Hata katika nchi zingine, na si hapa Kenya peke yake, hata katika nchi zingine zote barani Afrika. Huyu msichana anaitwa Susan Nakhumicha. Watamunyonga tu, kweli watanyonga tu. Ana honestly hakuna hiyo pesa, ana
watanyonga, na ni mwanamke ambaye yako mwaminifu, atasema hatapika kwa mfuko, angalia hakuna hiyo pesa mnataka, but we shall look for that money as government. Ng'anyo mar lakteche donjo e juma mar abich e kinde ma jakom mar komiti mar thieth e riwruok mar governors to chung' kar tiende ni kaunti ka kaunti biro chiwo kum ne lakteche ma pod dhi nyime kod ng'anyo. Judith Omondi, Ramogi TV. Oganda mathoth medo yudo pek kaluwore gi koth madhi nyime gi chwe kor gwenge ma pacho ka ma osemiyo ula omwomore nyaka e miere kendo daro jopiny mathoth. Jopiny ma odak e gwenge ma ula thoro dare ji machalo ka puothe mantiere Kisumu kod gwenge ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay sani nitiere kod kibaji ka moko kuomgi ula osedaro e miere gi. Jafwambo marwa Ali Abich miyowa chal mar wach e kaunti ma Homa Bay. Koth madhi nyime gi chwe gwenge mopogore pacho ka medo kelo midhiero ka jopiny modak e gwenge ma ula osebedo ka chende dare miechge bang' ka utegi pi oseluoro ma oketo diere. E kaunti ma Kisumu, oganda ma kwan giongo 300 e gwenge ma Kapuothe oula osedare miechge kendo gidong' maonge kar dak ka ngima jogo modak kod ng'ol bende koro nitie andaki bang' pi riembogi e miechge. Wan kaka wan joma nigi ng'ol ka, wan seda ma wan godo tich waonge go, to yor chiemo be wachiemo gi yo matek. Koro wan mana kwayo koka wanyalo yudo gima wadonjo go e udi to wachamo. Koro pi opong'o ot ma kata kendo onge kaka mach liele. Kane jatelo nyalo yie, to nitie tenga moro maleo e pi. Konyalo donjo nwa gi nam gi donga kama, to bas ikete wang' aorano. Kata aorano ema nyalo yawonwa, to chake gi nam kodugo oko kono. Oganda giseyo piny owacho mar kaunti no kaachiel kod jotelo makono kuom weyogi e paro mojwang'ore e kinde ma koro pi osedarogi e miechgi kendo weyogi maonge kama ginyalo chwe e wigi. Koro adier koko to ji osegoyo makata kanyo pi opong'. Sani kata jasiasa madine ka onge kata chiel, ok inya neno. Koro wan kaka wan, joma nyo daro bodaro, ng'eny ji osdar. Wating'eni nyok wanyal dar, kech kumidwa dhi e onge, wuon nyithindo nosetho, wan ka kendwa, pi nyani nyaka dier ot, nyithindo ninde kom, koro wan gima nye wawacho, gima kaka be ni ruoth, ging'en biro mana ndalo kora, eka giwuondore, na ori bro losi, to kagisedhi, to kibineno ng'ato. Midhiero mar oula bende medo jimbore e gwenge mokang'wen e location ma Central Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay ka nyaka sani kwan jogo ma pi osedare miechgi alworano chopo 350. Thoth oganda go sani koro jote Simbi Dispensary kama koto chuno mondo koro manye wedegi modak kuonde moting'ore gi malo mondo koro giyude resruok ka ruoth makono Hamano Nyango wacho ni kony mapiyo dwarore ne familia go. Gima kawuono nobwogo wa ni nyidho manonyidho cha nochako medo oketho ute ma sani jomodar 350, joma nitiere kamp gin ji household 150. Jomodong' odak gi wedegi malo kuonde ma motuo. Joma ikgi niang' gi joma tuo bende omanynegi gidak gi wedegi kuonde motuo. Koro gima duong' malich ma waneno kanyo en ni bukruok mag tuoche machalo nyaldiema nyalo timore gi malaria. Koro kwayo maduong' en ni donge dwa yude yedhe mageng'o malaria kata yedhe manyalo geng'o weche mag nyaldiema. Puothe to 100 acres okethore flat, ok wuoye gin, pod gin pinie opong'ogi. Jomet bende wacho lando ni koth pod biro mana medo chwe, bende wasekone jopiny mondo koro giaye pinye dona kunero giringi giduog malo kon. Kumachielo bende riwruok mar Kenya Red Cross oyango ula mane omonjo gwenge ma kona mayudore Tana Delta e kaunti ma Taita Taveta. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jopuonje sekondar Kuppet koro dwaro mondo mi piny owacho kokalo kuom jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u ogo chapa nyinge manyocha ochwal mar jokanyo mag board manyien marango aheri mar jotije mag piny owacho. Kotene kod jagoro margi Akelo Misori gikoni nitie ji madwa loko nying jal mane gichwalo kaka riwruok kendo mano emomiyo piny owacho kuom dweche 4 koro pok ogoyo chapa nyinge makamago. Poni ma omedo dhi nyime gi luor ne kamoro omenda mag aheri mag jotije piny owacho inyalo ti godo e yo ma ok owinjore. Our appointees to the Public Service Superannuation Scheme have not been gazetted, and therefore
there is serious breach of procedure because there's a lacuna, and that one makes the fund to be at risk. For more than 3 months, the fund has been operating without the management board, yet all nominating bodies, including ourselves and government agencies, have presented their appointees to the Cabinet Secretary for Finance as required by law. There's teachers who are dying and they are not being taken care of simply because of this delay. The other issue, we are supposed to hold AGM in the month of April. I want to say the CEO have been struggling to make a forum. Jotije mag kambi kunyamula Amlight Resources mayudre sub-county mararieda obago ng'anyo mamul mar kwedo chik mar doho mar loro kar tijgi. Mabang kariwruog saga mararieda Atsol Miners Savings and Credit Cooperative Society nyocha yudo puoth mar doho mar dwaro ni chungi chenro mag kar kunyamulano mantiere North Ramba sub-location. Kanoloso gi jofwambe kar tijgi molorno, jotijego kutane kod Eunice Oluoch Onyango giwacho ni gidwaro mondo mi owitoko chik mar doho mawacho ni kar tijgi ok opuodhi kendo keto ngimagi kamarach ni mano ok en wach madier. Jotijego oyango ni kambino osekonyogi kod miyo gi tije, koro gikwayo sirikal mondo odonjre wachno mondo mi oyawnegi kar tijgi kabura no ibiro winj tarik 22 dwe mar Ang'wen gane mondo mi ogol ne ng'eto. Wachoni Amlight is polluting the environment. One gimiluongo kata ni rego kidi kata wango akia ni mali okwatim. Kata mercury ne mapokwane ne iye ka through nyaka ne investors gi bikai pokwa bedo gi kwe nikech wayudo ni en gongu wich koni gi koni kendo wan kaka workers okwasebede achiel nikech yudo ni ka ng'ato serne itie kambi mar Amlight to ng'ato tie kambi mar Eagle Mining uyudo ni winjruok onge kinde ka koro gino osekelonwa thoth weche mang'eny mokwasebedo ni to weche gi wuok e yo mane to wan ka warwako investors gi te ne gi akundni mopogore opogore kendo wang'eyo maber ni ka gichopo ka to dongruok nwadhi yudo kaka jo community ma North Ramba ka. Wadwa ni jokauti, jogi be wadwa nuti. To jomoko bende ka nyalo biro to gibi gi te mondo wadhi uru wati mondo ji oter community mbele. To adwa wacho ni ng'at ma ichulo ama ng'at ma chung kaka fault witness ni mondo thir kambini. Adwa ng'isi ni okigori gi wuon kampuni ni, okigori gi population manikani, igori gi development mar gweng'i ni wuon. Chief ni mondo wadwa miyo gi 24 hours mondo gibika gi confirm gik miwacho ni timregi mondo giwuog oko. Jumachiel bang' jaod bura mauriri Mark Nyamita yawayanga chakruok mar gedo mar chiro ma gedone hisiro kod piny owacho mar kaunti ya Migori kod piny owacho mamalo e gwenge mag Sibuoche e sub kaunti mauriri. Chiro ma igero kod omenda maromo siling milion 55. Gavana Migori Ochila Yako bende noyawayanga gedo mar chirono. Ang'o ma dibed ni otimore? Jafo moro Jo Juma nigi ler koa e kaunti ma Migori. Jumachiel bang' jabono mauri Mark Nyamita yawayanga chakruok mar gedo mar chiro ma igero ka isiro kod piny owacho mar kaunti ma Migori kod piny owacho malo e gwego mag Sibuoche e sub kaunti ma Uriri. Chiro ma igero kod omenda maromo milion 55. Gavana ma Migori Ochila Yako bende ne oyawayanga gedo mar chironi ka otene kod kontrakta momiyo rak mar gero chironi kod jotelo mamoko. Katiba nomiyo sirikal mamalo tichne kendo miyo sirikal mane uchuogo ma piny ka tichne kendo miyo jaod bura ka od bura gi bura moyale no tichne. Kibire katiba kanyo schedule number 4 paragraph number 7 wacho ni chirni gi ohala matindo tindo license gi gero gi en mar counties te. Gimana dwaro moloyo en adier ni an kwe madwaro makata ka makosa moro betie sai please always be available mondo awinju nikech tijni maru to nikech gawana en ng'at moluorego. Ochilo ni wane chiro ma Sibuoche en achiel kuom chirni 10 mane omi kaunti ma Migori bang' ka ondiko barua ne piny owacho mamalo kendo kaka jabuno ma Uriri nyalo wacho ni en mokelo chirono.
National government odonje tijni nikech kisomo katiba article 187 gi article 186 wacho ni sirikende ariyo gi gin mag jopiny te ginyalo riwore ma ginywak tich. Emomiyo Chilo kaka gavana maru nondiko barua nikech county governments okomi pesa moromo. Mai barupe no ogose imo wacho ni Sibuoche nyaka bed gi chiro. Mheshimiwa mane dwa biro golo kodhi e puoth ng'ama chielo omany mare mane CDF ogole kodhi ka en gi kodhi. Ochilo ne oten kod Ward Rep ma Central Kanyamkago Unisodi mane wani wechego mag chiro nitie lwet piny owacho ma counties. Obera ne soba. Kuwinjo history mar chiro ne. Uwinjo ka gavana ondiko donge. Ondiko na sirikal mama. Sirikal oduoke donge. To yemi wachich ni apa ka gavana ondiko wacho nang'o. Wachako devolution 2010. Egima kama osebire. Okukwan were. Yawa yanga gedo machiro no Masibuoche e sabkano ma Oriri ne onego yaw tarik 4 dwe mar 4 mar higani e odiechieng'no mabende gavana ma Migori ne yawo chakruok mar gedo machiro machal kod mae e gwego mag Ranen e subcounty no Mawendo kaachiel kod gwego mag Riosir e subcounty no Marongo. Kata kamano yawo gedo machiro Masibuoche ok ne odhi kare bang' jaodono ma Oriri Mark Nyamita kaachiel kod gavana Migori chal kane opogore paro. Wano onge gi problem mondo ji oriwre ka. Gavana ne ntiere Rongo, ne odhi Awendo, moyawo chiro. Kanye ntiere Rongo, ne ntiere gi Mheshimiwa Paul Abur. Kobiro Awendo, ne gin gi Mheshimiwa Walter kod Awendo. Kato keto program mabiro Oriri, anto kendo okukuona. Gavana ma Migochi leke kinde ma jumachiel mokalo ne oyawo chirni mopogore opogore e kaunti ma Migori ma oting'o mano mar Ranen e sabkono Mawendo kama ne oting'o jubuno makono Walter Wino kaachiel kod chiro mar Riosir e sabkono Marongo kama ne oting'o jubuno Marongo Paul Abur. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol marango weche modhi e pacho ka IPRA olando nengo manyien mag modhi e pacho ka makoro biro chakore kiny kendo biro ringo kuom dwe achiel. Nengo mar petrol odok gi siling 5 gi otong 3, nengo mar diesel odok piny gi siling 10, ka nengo mar mauta mataya odok piny gi siling 18 gotong 6 koreo kada osuru mar VAT. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny owacho mare biro timo sinani mar medo duoko piny nengo mauta kaka yor duoko piny nengo mar ngima e thur ka. En fungruok ne oganda jo Kenya kaluwore gi lendo ma ogolo odiechieng' ma kawuono gi duol marango weche mag modhi e pacho ka IPRA. Duol mar IPRA olando ni chakre kiny tarik 15 dwe ni nengo mar petrol koro duok piny gi siling 5 gotong 3 lita ka lita. Nengo diesel oduok piny gi siling 10 kuom lita ka lita, ka nengo mauta mar taya odok piny gi siling 18 gotong 6 kuom lita ka lita. Ka nengo giduto oriwo nyaka osuru mar VAT kaluwore gi chik mar omenda 2023. E boma ma Nairobi, petrol koro ibiro usi siling 193 gotong 8, diesel ibiro usi siling 180 gotong 3 lita ka lita, ka mauta mar taya ibiro usi siling 170 kuom lita ka lita. E boma ma Kisumu, petrol ibiro usi siling 193 gotong 6 lita ka lita, diesel ibiro usi siling 180 gotong 5, ka mauta mar taya ibiro usi siling 170 gotong 3 kuom lita ka lita. E boma ma Homa Bay, petrol ibiro usi siling 194 gotong 5, diesel ibiro usi siling 171 gotong 4, ka mauta mar taya ibiro usi siling 171 gotong 1 kuom lita ka lita. E boma ma Siaya, petrol ibiro usi siling 194, diesel ibiro usi siling 180 gotong 9, ka mauta mar taya ibiro usi siling 170 gotong 6 kuom lita ka lita. E boma ma Migori, petrol ibiro usi siling 195 gotong 4, diesel ibiro usi siling 182 gotong 3, ka mauta mar taya ibiro usi siling 172 gotong 1 lita ka lita. Nengo mauta manyien biro ringo chakre tarik 15 dwe ni nyaka tarik 14 dwe mar 5 higani, kama IPRA biro lando e kendo nengo manyien ka direkta mar IPRA Daniel Kipto wacho ni geno nitiere ni bech modhi pod biro dok chien e pacho ka.
Dok chine nengo mar modhi e pacho ka owacho ne en kalore gi ngufu mar siling makoro medore ka ipimo gi dola, kendo koro miyo nengo mar wero bende ombekore ne johala. Kipto bende oyango ni nengo mar sitima igeno ni biro dok piny gi 2% e komenda mar 2024-2025. Jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare kaunti ma Nyeri onyiso mor mare gi nengo mwandu makoro dok piny e pacho ka, kowacho ni piny owacho mare ni kod chenro mar gero piny Kenya, kata obedo ni moko kuom okenge ma piny owacho mare thoro kawo thoth jopiny ok oyie godo. Leo ile bei ya unga ilikuwa 200, saa hii inakaribia 100. Dola ilikuwa imefika 160, saa hii iko hapa 120 something. Na bado mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10 just today. Because we are making the right decisions. We are not making popular decisions. And Kenya is going to go forward. Hii Kenya itabadilika tukiona kwa macho yetu. So mimi nawauliza fellow leaders in Kenya, we must focus because we have a historic opportunity to change Kenya. Dake na para koda boro nyakora mgajuang bang sachela midhiambo chenro en ratilero kamano komedo keitemana kaira mogi TV Movolo Tieno kanti Homa Bay wachoni entie kodwa kaitano bende ote mara Ochuka Derrick Ochieng kawuok Chemelil Gul Village wachoni MPs kodo ke od bura to gitem matek mondo gi temni keto Kenya e line makare chal gimoko okokea kakondike okokea ngima gi maslai mag oganda jo Kenya. Angels KE to wachoni entiere kodwa nyinge machelo en Dia of Johnston entie Kisumu dala weche gichopone e yo makare. Wite Jarodi wachoni en beno seche kin weche gichopone e yo makare kendo moranya gi chenro mar ratilo. Ganyo Victor kantie Ukunda Mombasa Pastor Omondi Tiche mar gemonyore to wachoni entie kodwa e chenro kendo mora hinya gin kanyo gi Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro mar kanisa giluongo ni Samuel Atongo. Dano Diero kantie Menya School wachono tiyo mos ne anyuola wede kod osiepe moito wede gi masira mar March kin macho timore kanyero kamano kuom ote mari neno bende ote mar Stanley Ojowi kantiere Magunga ntiere kodwa kato mar Madhen kato wachoni jowa makaluo bed motanganya kod koth gi ola mapek machwe mondo mi oganda obed kuonde ma ola ok nyal tero gi nyakora mga juango koyo matin chendo ndatil kikidhi mabor. Sasa kwa sao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe sao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nyako moro marawera gombo dak e ngima maber. Idhi ot kacha isom gima duong' madwaro kuomi en degree. Osiepne ne temo kete mondo chak timo timbe ma ok ber. Ing'e maler ni mama wuok nyal timo gigi te, Anan gi boyfriend moro malong'o, Nyaka one kaka okedo kod tem mar timo richo kod miriambo. Dorina nyisa adier, wuoyi mane kuom arieko mane mari? Onge gi wuoyi kanyo. Dorina puonjore ni pesa ma yudore e yo mayot nyako bed ni en gima tek ahinya. Mane gima dhi mbele ot ka? Ochola ter ngima na mosi yawa. Kendo chulo nengo mar luwo lek makelo mudho. Koro to watimo nang'o? Ne Dorina ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Gonga
Gonga Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Machiegni kendo nyakora mgajwanga chenro en ratil. Wadhi mbele gi weche manyien. Ywaruok mag siasa medo mako mach kendo jotelo dondore kod kagi kacha kada doko ne jopiny to rito dongruok. Penjo maduong' en ni to ang'o momiyo siasa jimbore kaunti ya Migori. Jafo Malolto Nyambaga ntiere kod matut ewi chal mar siasa e kaunti ma Migori. Adwa nyiso unono onge ng'ama ong'eyo chilo moloya. Ng'ano ng'ama rach ma en napar kare nopando mana timbene. Ng'ama timo moni arach. Ei gachiel kama. Ng'ama oko tiro dhi ganye. Kata gavana anaonge kodi gi wacha winjo ka jwa. E chal mar siasa e kaunti ma Migori, kendo jotelo kidienje mopogore pimore ratil. Kendo gisani, to ratil mar siasa e kaunti ma Migori oleng'ore kendo wela. To en ang'o ma ilaro? Awambe wadwaro gavana. En adiera koso miriambo. Omiyo ng'ama temo tamo wae mano to in aduiwa. Ka ng'ato donje kor ka mach to in bende iluwe mana gi mach. To kendo imoko mach maduong' moloyo modonjo gono. Emiromo go kode. Adieri kose ok adieri. Ka gikelo mach machalo marotit timoko toch. Kamano kose ok kamano. Wach moro ma jok moko dwa keto ji gi fitina ni gidwa wuondo ji. Ni ko penji gimoro ni ti wuondo ji, ibuogo ji ni dwa oro kich. Wang'ni kich biro romo gi kich wadgi. Dibeni en siasa ma iu mose chakore kendo menyo mana komno mar gavana. Wach Migori taparo ni nitie tabu matin. Gime wacho ni nitie tabu matin. Wawuondre ne dhi agoko kelel. Ka agoko kelel, omono check ndiki office. Omono contractor mano mi tich mondo otie site ne. Omiyo aparo ni nitie ng'ama ne dwa kao keto loro kuom ji mondo tim gik ma ene modwaro. To wan watamore mano. Nikech an kana wacho ni ng'ama ok otiyo dhi dala, bing'ini nok aluongo nying ng'ato. To tok kasewacho ni ng'ama ok otiyo dhi dala, to aneno mana ka gavana mar Ochila Yako emomuoch kawacho ni jok moko siko mani jok moko ok otiyo to dhi dala. Ochech en owuon. Nikech an ok aluongo nyinge. Ing'e ni kok ing'iyo gi tich. Ka ok ing'iyo gi tich, to koro keti ni nyakiti. In ibro nene ni en siasa. An awuon kaka gavana abede kom kendo kang'etni kendo asewacho kendo anuoye program ni telo mar jarateng' chutho jaluo en kit telo ariyo. Aneno ka thoth wajumbe ma wacho ni dwa bedo gavana weni mano e telo masani ma in gi mirima iwuoya thole ohiu iwuoya liel ka gima jok motho mane ng'at motho mi iwagono milemo neno en to ne okanyo in iwacho ma weche moko. Aneno kamano dhi an mano telo makoni ok en masani. Jodbura Masuna West Peter Masara to kod nyawadgi Mauriri Mak Nyamita tudo gavana Ochila Yako kod rem chopo kare singo mage kod agenda mag dongruok ne jopiny. Ata paro ni sani kore ki ibaro yen. Poko chwakore. Kore kodhi chwakore mbele. Makuponi nitiere ng'ama osechako winjo liet to wuoge jikon. History mar governor, the truth, jo Migori ong'eyo kan. En ni gimoro mosetimo malich to onge, and now we are confirming it. He has time. Ono nyiche ni koko tiyo to the dala. Kata kaka jago kura, an gi ratiro mar benjo ni to kucha mana ling'o cha. Be otiyo kalore gi gima nasingo ne ji. Ochilo nagalo ni ng'ama ber. Nikech omul kinene en ng'ama osomo, en ng'ama osebedo minister, mobedo senator. Kama chwanya kode moloyo te madwa nanyis jopiny, ng'ama osebedo senator koyudo governor onego ti maber, nikech ne nigi thuolo mar kosoa governor mane tiyo ma kuonde ma governor manowuok noneno to nowacho kaka ng'ama ne timo oversight. Koro onego bed ni en kodonjo office
makosa ma ng'ama nowuok cha otimo ok onego tim. Ka ng'ato odenyo to ng'ama odenyo no ok ilwerigo, in imanyo ka nitie gimoro to uchamo kode. Mane tend ruoth, mane kit telo makelo, ma ka ng'ato kia to dhi omany jodongo moko puonje kata obira na nyalo puonje. An tinde an kijana jaduong' kendo an bende an jarieko anyalo ng'ado ne rieko. Siasa mar ruoth bende wachore ni kelo liet ei Migori. Ng'ama oyier gi jopiny onego bed musumba jopiny, ok ibed ruoth. Kwang'iyo historia, ruodhi ne tiyo ji, ok wadwaro ng'ama tiyowa, wadwaro ng'ama tiyonwa. Wadwaro ni ombucha kik tiya, ombucha otina. Migori ombucha wadwa tiyowa. Jok mar ruodhi tinde giwuotho e kor piny gi kom, igolo pickup gi cheska maluwe, to gimoting'e pickup en kom, to gari moro luwo chien mondo kik kom gore piny. Gin ruodhi koso gin ruodhi. Seche moyieri mondo itele tich inyiso kit telo machielo miluongo ni ruoth. Ni ng'ama ne wadhi neno ofisa no en ruoth aruotha. Shida mane watero ne kata ne wabiro gi mirimo miyo waduoko maber, kata ne wabiro ka wachwanyore otimonwa maber, wadok nikech wadhi neno ruoth. Awinjo kama oko eigi kanyo trivialize ni ka wacho ni an ruoth ni to gin kare gi yiera ruoth ni ruoth itiyo ne. Oyo ruoth en kibe, an e jatich tatiyo ka ruoth ma en japidi. Ka nyathi olosore to kichwade nyathi ka jamirima kaka neno moko chwado ji. Yin losruok no emigolo. Kit siasa ma kamano miyo jende rakore kendo dunyore e kinde romo mag liete to kata mag siasa, gino manyiso kido marach. Liet go a part of siasa, my friend. Liet go are part of siasa. Yes. Ka boardroom meetings otamore kelo do. Ko jirome pap. Ejiri japiny ok bing'eyo ni isewacho to tamruok tim. Kwa romo wajumbe wawegi to koko onge. Kwa romo gi MCS to koko onge. Governor kani kende function koko onge. To ko romo gi ng'ata ahinya jok mapenjo gik madwa tich kama mariwore gi tich to koko nyaka bedi. Jok ma oningo oyud ne vijende tich ok mi vijende tich. Gidwa ni mondo giket gi handout. Omigi mondo girakre. Haya, sani king'iyo gimomiyo be kelo rakruok en ni ei Migori particularly. Koro kawo jo siasa okete nyamrerwa. Jogo onge tich machielo. Gin tich monyisgi. Ka in jatelo adieri tinyalo pogo telo mar mirima gi telo mar ruoth. Omiyo an gima naneno kendo gima neno sani ni jatelo ing'iyo gi kite, jatelo ing'iyo gi timne, jatelo ing'iyo gi ng'wonone to gi luor moluoro kata heshima momiyo jogo magitiyogo kata moheo kata ma ok ohewe. Jatelo ok en ng'ama go agoge, ok en ng'ama wacho weche mag miriambo. Emomiyo mano nang'iyo kanyo taseyo. E kaunti ma Migori wachore ni MCS bende ong'anjo ne tije mag assembly no ma Migori kendo donjore siasa moiwo. En adieri nikech an owuon kaka MCA ma represent North Kadem asechung' kendo nitiere report kata kidhi answered report ibiro yudo ka raise that issue more than 20 times. Nikech gima timore assembly mar Migori ka MCS obiro tiyudo ka samoro to kigi kanyo tiyudo ka onge business. Kigi kanyo iyudo ka samoro gima ne idwa wacho ma japiny ori ni mondo wache ok mi thuolo mondo me wache. Ok en adieri ni county assembly ok mi priority mar mag tije madwarore e budget. Budget ichako gi jo executive. Ka en wach barabara to jo department mar barabara emunjo bed ni prioritize ni wadwa ni olos yore makama. Koro kosekelnu assembly to wan watimre nade wakalo negi. Kaka MCAs mogone gi kura tijwa ne wasetieko kendo ne watieke chon. Wane county assembly manokwongo kalo budget. Waonge excuse mora mora. Though ni japiny to ng'eyo ni MCA monengo ti. But role wakacha en kalo budget then executive kotelne gi governor implement. Nyal konyo wach ni nade. Chieng' ming'ado buchi e debe. In ng'at achiel. Buro mana ng'ade kaluwore gi gimitimo. Ok ng'ami pako. Jopiny lemnwa uru umiwat mondo Nyasaye omiwa teko gi chir mar penjo mwapenjogi. Penjogi ema dhi konyo. Obedi mondo ng'i kaka county chal en manyocha jopiny ogone kura wan watie buoye. Wang'i kuma problem nitie mondo ji oti together. Koro kaka politicians gi jogo ma Nyasaye nomiyo opportunity
ka wanyalo keto wiwa together mondo wayude yore moko mwanyalo create godo job opportunities ne yudhewa nyalo konyo. Koro samidwa manyo youth madhi goni koko kata dhi timang'o onge nikech gidich gitimo tijegi. Akwayo waduto wa jo Migori County ma Nyasaye ogwedho gi koth maber gi lowo maber gi piny maber. Akawe okuta ni moro matin ikome, ibede gi giri moro matin, ma in bende inyalo bedo gi mondo ni ibed jaduong', inyalo bedo gi dech ibed miyo. Nikech ng'ama nigi cham en ng'at ma miluma mang'eny kata dang'ni mang'eny kata wanya mang'eny ok nyal make. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Asewacho ni nyathini toko winja. To sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Yes. Aje? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Tanti. Karibu. Shosho. Shiko. Nipotea. Angalia hapo kwa buchari kanjia kako hapo. Oh. Shosho. Airtel Money makes your life kidogo better. Machiegni kendo nyakora mga jong'ong'yo mago mag tuke tim mar Obunga FC gi Plateau Queens kata Nyakach Girls e joloch tuke mag Safaricom chapa dimba mano bagi alap ma Jomo Kenyatta Mamboleo e kaunti ma Kisumu. Obunga FC nalo tim mar Pasklanga gonde 4-2 kokalo picha choma bang' tuguno Ruamodhi gol 1-1. Samson Onyango noketo Obunga nyime gol 1 kata kamano Alex Kamadi nolone Langa gol margi. E kidieny mar nyiri Plateau Queens noramoni okomne dog Kisumu kata kombe dog Kisumu bang' loyo tim mar Barcelona Ladies gonde 5-0. Joloch no mimich mar omenda mar $1,000,000 tim ka tim katimbe manoti ke thuolo mar ariyo no minus million tim ka tim. Gikanyo mwatege kidieny mokwongo maratil nyakora mgajwang Pastor Collins Odindo wacho no ikorene chenro maratil omiyo mano e madonjo sani nyakora mgajwang twak maratil kawuono wadhi bedo kang Mesha Kodede man jasiasa kaachiel gi mwalimu Odoyo Wede mabende en jasiasa gidhi ng'iyo mano motimore nyakotendre kod bei mar mauta masani odwok piny nyakora mgajwang ang'o ma sirikal otiyo mopogore ang'o ma miyo nengo ni bende singo ni biro mana dok piny e kinde mabiro en twak makanyo kawuono tawo kanyo gi Cleophas Oluoch dakika machuok bang' momiyo kikidhi mabor chenro mar ratil wasebedo gi jaloko Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo oriti masani. I received your message. I realize you've been trying to call me. Unfortunately, I've been overwhelmed.
But here's the thing. Kindly leave a message, and as soon as I get an opportunity, I will definitely call you right back. Thank you so much, and just have a little bit of patience. I will definitely get back to you. And also, may you have a very productive day ahead. Dial *811 *341# to get I received your message. Ingeni ano kanyalie gigi machal. Onge gima dhi timore na meher. Onego ti nikech nyithinda gi jaoda. Nyaka ket chiemo e mesa. Grup mar Sarab makonyoga ji ahinya no, adwa mondo ilok nying grup no dichiel. Iket nying mama na mano senindo kanyo, iwinja? Idwa ni mondo yud nyathini. To anwa ni mondo ana yudo wadwa. Kapo ni wan wabiro makre kamoro achiel mondo wakonyre gimoro amora kae, to wan wanyalo yudo gima wan wadwaro. Jochiendo sedugo kendo. Adwa ni chak kwenu. 3 2 Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu, kanto to tieno kedenga morna mar bedo kodi odiechieng'. Grup mar Sarab makonyoga ji ahinya no, adwa mondo ilok nying grup no dichiel. Iket nying mama na mano senindo kanyo, iwinja? Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'wana twak mar rameny piny. Chik by chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile pile buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo molos go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni Parliament. Nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach Dendo Nombija Tai, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Tich adek, sa adek otieno. Kik bai. Nyakora moge juang kamoro moro mentiere oimore kendo rwaki machiegni en Jumapil machielo mawakelo ni e chenro mara ratil ka wakoni gigo mosebedo katimore kor gwenge mopogore opogore tanya gwengewa makaluo ko mago bende matimore piny Kenya. Ber kod nyaka giko adhi bedo kata ye chenro lo George Bati Daddy Cool wosu na Migori anyika Cleophas Oloch jagi sumu kanya kwar mokeo nyaka tsango kaka pile nti gik mathoth ne mosebedo katimore wadang'eyo ni ratil makawuono oyengore kar kanye iwacho ni kawuono milome jo Kenya yudo kendo en pogruok ne jogo mariembo nyamburko gi jogo matiyo gi mauta ma opogore opogore. Nengo mar mauta ogore piny. En ang'o ma sirkal osebedo katimo to kiny odiochieng' ma kawuono odhiambo ma kawuono wada bedo kod ng'eyo ka wapenjo welo man e studio odhiambo ma kawuono ni en ang'o ma osebedo katimore to sirkal en ang'o ma osebedo kanyo ka odwaro kata gin gik mage magisebedo ka gitimo tere kaka wanyalo yudo resruok kaka oganda jo Kenya tok twak madhi charo kar kae Nyakora Moge Juang kaka pile wabedo kae kod welo mabende wabedo kwa twak godo achiel kachiel. Odhiambo ma kawuono antiere kae kod Odoyo Widi ma en jasiasa kendo tenore korka Kenya Kwanza odhi bedo kode ka achiel kachiel
kaka machielo bende wadhi bedo kae kod Meshak Odede jasiasa ma bende otenore korka Azimio ang' ukonwa ne mathoth korka kore ni ento ochung' kama chal nade ka noloko chung' mare kosoyo wantiere koduka ukinyi odiochieng' ma konya koro moge jwang' bed kore nyaka giko ka ichako turi kodwa sani nyaka giko e mbui waduto te mag Ramogi TV kokale YouTube X kachiel koda kamano mar Facebook amido wachiel kachiel chenro en mar ratil wachako sani machiegni uduto e chenro odhiambo ma kawuono Meshak Odede kachiel koda ka Odoyo Widi achako kodi Odoyo Widi machiegni mose oganda odhiambo ma kawuono. Erokamano ne oganda luo kamoro ma utie. Nyawachonu ka ndalo moro nadieri ok tow. Kawuono koro kaka piny dhi uneno ka weche manawacho donje reru kachiel. Kao kamano to Nyasaye maono mondo gwedhnau gi mwandou kod kothu. Erokamano ahinya kendo machiegni Meshak Odede odhiambo chal nade korka kore. Erokamano ang'e ni wan godhiambo maber to kendo wadhi bedo godhiambo maber mbaka bila ni ema gero piny kendo bende ema yawo it jowa mondo ong'eye achiel ariyo mane dipo ni ok ging'eyo kapok kipindi nochopo. Erokamano ahinya. Odoyo Widi yieng' no ratil ni wachako kodi ka nengo mauta olwar mar diesel petrol nyaka mano mar mauta mar taya nengo mamoko bende nok alwar moting'o nyaka nengo mar mogo. Sirkal timang'o otimo gimo ng'eyo koso en nengo mano chan ni kochopo kawuono to nyaka olwar. Iwinjo e ndalo mane waketo lweny mang'eny ni nengo ngima ni malo wadwa ni motimre President William Ruto nowacho gi kisungu ni I have a plan. Nowacho ni an gi chenro to kendo nowacho ni timbe ma watimo gi ok nyal duoko nengo gimoro amora chien to chenro mango to biro duoko gi. Kawuono koro sa ochopo ma waneno duoko. Ing'e ni gimoro amora mitimo ok inyal lo bura gi wach miwacho ne ji. Ning'e na bro timo kama dhi timore kama tatime kama. Bura iloyo ka duoko maber oduogo. Ni gima ne iwacho ni dhi timore otimore. Kaka ni itime mano to koro wawene ruoth. To wach mar duoko nengo mafuta chien. Mafuta ae nengo gik moko ariyo. Nengo mokwongo en nengo mar ng'iewe mochop Mombasa. Nengo mar ariyo en nengo mar dola ming'iewego. Nikech wakwongo wang'iewo dola kata wakawo dola no wang'iewo go mafuta kata wakelo mafuta no biro ka. President William Ruto ne nigi chenro ni kech ang'eyo gima miyo nengo mafuta bedo matek. Abiro kwongo loso nengo gino bedo maber. Nengo gimiluongo ni dola. President William Ruto noloso nengo dola nang'o. Dola nengo dhi malo kaluwore gi ma kisungu luongo ni speculation. Paro mar dhano ok tim para kende. Ning'e ni Kenya nigi gowi mang'eny trilion 11. Machacha kamochomo ni nengo pesa gi dhi gore piny koro wapand dondwa. Kit pesa wa Kenya shilling. Koro ka dola pandi to nengo ne bedo matek kaka modhi mogik mar 67. To President William Ruto nong'eyo ni gowi mamiyo nengo dola idho ni ang'e kaka dwa loso wache ni maduoge wang'e. Ka dola los nengo gowi no ineno ka dola osedok piny gi gimiluongo ni 25%. Bing'e gik magino osetimo ka dongo nyaka gowi mane 11 trillion cha. Ing'e ni koro oduogo piny gi 25%. Oduogo piny gi trillion 2.5. Nengo gowi mwadhi chulo odok piny gi trillion 2.5 pesa ma Kenya. Mano ng'ama nigi plan. Mano ng'ama nigi rieko. Mano ng'ama nigi wisdom kod agenda. Erokamano. Meshak Odede mana kama ntiere karka. Sirkal dibed ni timo gimoro ma jopiny kia. To kapo ni telo ne ntiere kama chielo. Ng'ama ne siro mondo miyude kom jatend piny ni. Bende de wantiere kama ntiere odiochieng' ma kawuono. Ka wacho ni nengo ni koro lwar piny nikech ma en lwar ne piny. Wacho ni gi omena moro maluwo. Koro wantiere buo siling 200. Dwe mokalo nolendi nowache kata 199 kaonero wanno kama wantiere kama oganda mathoth dwani mondo uchumi mar Kenya obede duoko nengo piny nengo mar mauta piny. Dibende sirkal timo gimoro ma jo Kenya kia. Erokamano Cleophas, adieri to en gi dhogino ni nitie gima sirkal timo ma jo Kenya kia. Idha nitie gima gitimo kata ma ok gitim ma jo Kenya kia. Gimonego wakwong wapenjre ni ka dola ne idho noa kanye
ka William Ruto donje telo to dhi nyaka kanyi nikech ok onego bed ni istava ikati keta kech the whole day kaeto koro kimiya lot mo matin godhiambo to nyaka paki nikech ni seketa kech ma koro ang'e ni kech ogoyangoga kendo kech dhi nega koro gimoro amora matin mimiya chuno ni nyaka paki so dola noa kanye ka William Ruto ka otelo to dola nochopo kanye to sama koro wawacho ni koro ridore ni oseridore marom gi kuma noae kodhi malo koso oseridore maromo nade mago penjo manyaka wapenjre mar ariyo kwabire gik machalo mafuta akia kaka dang' awachi nikech kama bete ni e kinde moko ema nabete ka wawuoyo e wach mafuta to waneno ka jotendwa machalo deputy president gi mamoko wuotho e kor piny Kenya ka kalando ni gin gima digitime gini onge nikech mafuta mar jowarabu to warabu emoketo bei to ema control gik moko koro ambete sechegi achaka ng'iyo mana kamera tir tagone warabu erokamano ni warabu karo uwinjo ywakwa warabu ema koro an aduoko ne giero kamano nikech warabu ema nonyisa gi jatend piny gi jalupne ni warabu ema control gini ok gin mano sama koro ne jo Kenya owuok gi uwi ni wach mafuta negowa duoknwa uru wach mafuta wawinjo matek to giwuok giwacho ne jo Kenya ni gin gima digitime gini onge warabu ema oketo nengo mafuta kumokete koro kanyal chako bedo ka machaka nyisgi ni nitie gima sirikal otimo kata gima sirikal timo momiyo gini odok warabu ema ng'iyo kamera tir tanyiso ni ero kamano warabu e kinde no Odoyo Widi kigone warabu erokamano gi Meshak Odede kamontiere karka tarik 17 dwe mar 12 higa mokalo ne chieng' Jumapil jatend piny Kenya noloso kendo gino manowacho ni piny Kenya kale midhiero mar mauta nikech kino wantiere wi siling 200 gi wiye lita ka lita mar petrol nowacho kanyo ni nitie lweny madhi nyime kind Russia kod Ukraine ang'o molokore to rieko mane mantiere karka nikech lweny no pod dhi nyime to tinende nitie lweny machak mienjo e kind Iran kod Israel mane kama gintiere karka to Iran bende kama ntiere kuro piny Kenya kawo modhi moko kawuok kuro fertilizer kata mbolea bende ntiere karka en rieko mane mantiere kaka iketo wach dola ni bathe nikech wach dola kama osechope sani bende adieri nitie ne odhi bedo kodok piny kata dong kama ntie ok nyal keto dola bathe na nyisi ni nengo petrol wuok e nengo gik moko ariyo nengo dola to wach lweny mar Ukraine gi Russia nengo miuse go konyo lweny mago bende nitiere lweny no pod dhi nyime to nengo mar mauta olwar piny pok olwar kama owinjore dogende ka pok olwar odok kuma no entie ndalo moro cho tiende ni ka factors momiyo gini dhi malo gin ariyo kata adek kata ang'wen politics mar piny mangima koyie use nikech be gin cartel samoro gichiecha do miluongo ni President William Ruto gi timne mar deal gi wach mar gowi kod Eurobond emomiyo dolo dhi kama odhieno emomiyo kata koro nokonwa ni kachon ncha wang'iewo mafuta loka kochacha siling 170 e lita koro wang'iewe siling 130 uwezo ni wakanya makoro jatend piny Kenya ntiere godo mar duoke piny chono wacho ni onge go wacho ni aonge nyalo mar duoko gini piny gini ni malo moinga en rieko mana mar dola ni kende ma de wagede ok asekwano gik mukadek to moko ka to onge go giteko ma en go giteko no kema wuoye dola ni embe mane ma en go giteko ting'e ni waketo gimoro miluongo ni cry baby ma kata min thundi onge chak to ywak kata chiemo onge odgi to ywak ma gima jo waketo Kenya ka ni jatelo nengo ngima ni malo dwok na piny ting'e ni ng'ama koni nengo ngima ni malo dwok na piny ni puothe to leo kupur pesa to dwa dwok ni nengo piny president be ok go and mogo government be ok go and mogo to dwa ni ngima dog piny wabeduru jomo chanore onge piny moramora manyalo bedo ni problem moramora mowuok e piny ji ng'anyo problem moramora mowuok e piny I blame sirikal mana ka neno kasani usechako wach blame sirikal e wach mbolea to joma nyalo kawo mbolea maricho makele system gin dhano makato bed mana ne minister to time kaka en owuon ok otime kaka sirikal omiyo nyaka wapuonjre ni wan joma gik moko wanono tiendgi to waketo blame ewi ng'at mowinjore apenji Cleophas kodo wacho ni mondo koro wan kik wa blame sirikal karang'o momiyo ji mondo gokinyi mondo gone sirikal ombulu mondo telnwa ang'o momiyo sirikal choko tax kuomwa wate kendo en authority mar choko kopo ni gimoro dhi marach to en kik wapenje ni wapenje individuals Odoyo Widi mano penjo individual ni en ang'o nikech sani koro udwa wacho nwa niya
ka system mar sirikal te kelonwa buru mowuok Kariadusi Gilgil ni mondo wapidhgo cham e puothe, kaeto iwacho ni gino buruno okel gi individual ok sirikal, to in sama iyudo kata SMS kata pesa ni ming'iewogo buruno ikete lwet sirikal, ok ikete lwet the individual ma koro dodwa ni mondo emwadhwa blame kuom fake fertilizer. It does not work like that. Ng'a individually bende biro go authority kowacho ni an e sirikal, kuma antie ni an e sirikal nikech an ema chung' ne migawo te mar pur e dala ka. Erokamano. Odo Widiang duog mono duok mano. To koro ka kori kata nya duoko kanyo kapok abiro ir Odede. Ige ni dhano ema timo gimoro. Kata ng'a penji ni sirikal en ng'a dang' ok idwoka ni en ng'a. Dhano ema timo gimoro. Koro wan e sirikal ka wabiro manyo to dhano manokaw bed mos ok ng'ad ga ji. Ok ng'ad ga ji. Beda kansa ni ochopo te kelo doyo sirikal wang'eyo. Iwinjo. Dhano ema timo gigi gi lweti owuon gi pache gi dwarone gi tekre. Tich sirikal koro en manyo ni e system waka. Ng'ama notimo gini en ng'a. Ti deal kode. To wach nurumo. To onge gimoro ni sirikal okelo buru, sirikal otimango. Sirikal to en ng'a lwete ni kanye. To sirikal apenji, sirikal modo wacho ni mondo dhi omany ng'ama notimo gini. Teto en ng'a. Aya. Eto ng'a. Nikech sirikal emosedagi ni makwelogi to ok sirikal. To koro sirikal onego dhi omany ni ng'ama otimo gini. Sirikal midwa nomany gini teto ng'a. Investigative system nitie Kenya ka. Moting'o now a group of individuals. Mano nyiso ni kare sirikal ong'ere. Wang'eye kare. Isetieko wuoyo mondo koro awuo. Kare nyiso ni wang'eye. Wuoyo to law biro koni tame mara dhi koni. Wabed joma chanore. Itieko ta kaw ka kaw titieko. Erokamano. Ang' wabed gi mpangilio chenro molure yo makare. Mesha kama intiere. Ibedo ni iseyo sirikal kuom gigi duto. Karang'o mibiro yudo thuolo mar pako sirikal ka otimo gimoro makare. Koso tich monego tim emotimo sani to jopiny neno ka gima mano en gimoro mobiro moleo matin. Bebede duoko gini piny, nengo mar diesel, mano mar petrol, gi mano mar mauta mar taya. Gigo ma jopiny tiyo goro mondo mi olos kata mwandu mopogore opogore. Koduok piny, gini pod lit ni kose rango ma debed ni timore ewi. Cleophas, we awach gini maler mondo jopiny owinji. Ka William Ruto donje telo, to mafuta en siling 159 kata 150 gi wiye. To mafuta wuok kanyo oringo mochopo e tok 200. Ok inyal duoko mafuta kata whatever it is mitimono, ok nyal duoko mafuta e 180 kata 170 ka itachako chikora malo. Nikech sama ne wadhi yiero ma 2022 cha, ngima ne pek kuomwa already kaka jopiny. Omiyo ne kawa assume ni noyieri gi jopiny kendo giweyo jok manichungo ni ine minyalo konyogi. To nyiso ni nonenge kawo bech mafuta e 150 kata 159 kama ne entie cha mondo iduoknwago piny nikech ne waseolo already gi telo mane nitie mano keto wa e 159. Koro in kikawe titere 120 200 gi wiye. Kae tiduokonwago mothechore matin nyaka siling 190 tidwa ni wapaki. Duoknwago nyaka kama ne entie kata duoke piny mar kama ne yude. To wabiro go nduru kwa paki ni ine ma ine loch. Ok en kata mwandu machalo mag mauta kende Odoyo Wedi nte nyaka mogo mantiere kar kae. Debe ni sirkal ochano timo gigi ni ero wamedi ameda malo dichiel kae to bang'e waduok gi piny nikech gimolose sani en siasa bende migoyo e telo. E gigi mak sani wantiere ka. Koko seneno kinde ka kinde dikete pim mane e ratile go dikete sani achiel ka. Adwa ni mondo akony jogi nikech gin matich gi gin tich pingo go koko gi ng'anyo. Sama ni neno mafuta wacho ni en 159 to dola beberno. Ing'e ni nokel ga gimoro kama iluongo ni subsidy. Subsidy ni en osuchi jama ni kawo tiloso go nengo mafuta. Iloso go nengo mogo. Tipamo ni nengo mogo ber. To ne dhi chopo kama koro gowi ma Kenya nigo. Ibiro usi gi nyithindi e odi. Emomiyo President William Ruto golo wach subsidy moketo kando. Okoni nyaka waloso uchumi ni maonge subsidy. Nyaka waloso uchumi ni maonge sirikal konyo japiny chulo. Nikech pesa no airi tichaki duoko nigo. Midhi tim go migepe mag sirikal to dhi akanye. Emomiyo kik ng'ato mor ndalo moro kane pok wadhi election. Mafuta nolal to kane iyude kata kiuse bungu kamoro tiuse 250. Kae to uro dhi onyume gimiluongo ni subsidy. Kae to dok kama entie. Koro wamor no duoke. To in mi wacho no duoke to giming'eyo onge ikia ni usuru mana ni kacha cha monego losgo tije sirikal emo uro kete. Oketo nang'o? Nikech onge no dhi we ng'ato gi wich liejno. Ruto ko kawo wich liej nang'o motimo? Ogolo subsidy no gino dhi kanyo. Sami thiedho tuo nyaka rem bede.
Sami dwa thiedh tuo mar gowi mochopo 11 trillion nyaka keto suru mar MBD. Sami dwa duok nengo dola piny nyaka RMBD. Sami dwa duok nengo mogo piny nyaka RMBD. Onge gima inyalo duoka ni in mit miwinjo cha emiwinjo to duok be duoke. Onge gima timore kaka. To rema kama pontiere kendo omulo nyaka jopiny nyaka jogo mantiere kweth magero sirkal tesre odede ka medo. We apenjo do gimoro ka. Kodo wacho no kendo ng'iyo wang' jopiny nyiso jopiny niya ni Uhuru noketo subsidy emomiyo mafuta ne nie 159 to wan koro ne wamor to tax wa kata usuru mwasolo ema niketo go subsidy to gowi ma Kenya koro kata gowi ma sirikandno ne bedo godo ne dhi malo ma ne dhi tamo wang'wa. Samwa wuoye ni be ododa ng'e wang'a manyisa ni Ruto pok oolo gope nikech subsidy onge mafuto dhi malo gowi be pod iolo. Ododa ng'e wang'a ming'isa niya kare pesa mar subsidy cha to dhi kanyo nikech subsidy no ema ne uwuondoru ni withdraw mondo koro un gowi ok uol subsidy ni ema withdraw kata uchulo go gope. Tang'o momiyo gope pod ikawo to subsidy bende onge to mafuta bende pod odhi malo. Ka ok nyal timore kamano Cleophas. Onge gowi mosekaw nitie problem. Onge gowi mosekaw. Ya we wuoyo ka wuoyo bwana ng'atimi mari wach manade. To kinyisa kasetieko. Ok inge wa tiekri yamo ko kinyisa. Iwinjo onge gowi mosekaw. Ere waka ng'amo kia ni Ruto tieko amonde wea. Ere waka ng'amo kia ni sirikal ni poko kawo gowi mang'eny moingo ma sirikende moko ka osekawo e muda mosetiyo. Kibaki nokawo gowi marom nade in 2 years. Uhuru nokawo gowi marom nade in 2 years. Ruto osekawo gowi marom nade in 2 years. Erokamano. Ichalo ng'ama wacho ni baba na ne chamo 10 bob to ne puonjo ji. Nitie value mar pesa e ndalono gi value mar pesa kawuono. Sama ne wakwewe kama ne wakawo telo kuom Moi. Budget mar Kenya ne 500 billion kende. Kawuono budget mar Kenya en 3.6 trillion. Nikech value mar pesa upogore. Iwinja, ineno samilando niya ni gowi mar Kenya koro idho from 10 billion manouro weye nyaka 11. Gimomiyo idho en value en dollar. Dollar emo kethore koro kiloko gowi che Kenya shilling. To dhi from 10 trillion to 11. Kiati wacho wapuonji to gik moko dhi maber. Adani maki kanyo waduto. Waduto sama ng'ato wuoyo. Waduto kama watimesha. Wacho gowi ma useolo kaka sirikand Kenya kwanza en pesa. Mesha kodede kachelo gowi ni gagi nyingi maro ni nyingi gowi manol no. Nyakwar mogi jwanka montie ka weche thotha yenyo weche mago mena gitingo nyaka osara ma ichulo jotije piny owacho man malo. Jatend piny Kenya machiegni ka owacho kanyo ni ero gik mathoth timore piny Kenya kama otingo nyaka chudo mag osara wan gi ng'anyo mag lakteche. Gik mathoth mopogore opogore kama osebedi kaka irango. Sirkal tiyo gi rieko mane mara tieko. Wawinjo kawuono ka obila kata ogaye mar obila wacho ni oyo lakteche mang'anyo rocho kaka jopiny tayo chenro gi mopogore opogore Nairobi ka. Rieko ma sirkal nitiere godo manyalo konyo weche mag lakteche gin mage koso rieko to rumo korka koni mag tieko ng'anyo to rieko medore kar duoko nengo mauta piny achakuri odeyo widi kata ng'anyo no be dhi mena rumo ji nyaka winjre gidi winjore ko teko sa ing'e ni collective bargaining agreement nobedo sign karango 2017 to e thuolo mane Uhuru miel gi Raila ni en oweya ng'ama ng'anyo onge ka Ruto chopo koka ji ochako ng'anyo to iwinjo nyaka ng'ama ng'anyo no en jobless kata wach ni kar medo lakteche pesa to pesa go ka Uhuru ndike go jomoko ma poni oko pok oyudo tichgi gin gi mor ni ng'anyo nitie sama mor ni ng'anyo nitie to kia kata eno nyaturo tiende modhi osiptal wawinjire winje gini mondo ji obed gi piny maran piny moriere nikech ing'e ni pesa midwaro no dokta dwa chamo 562,000 to engineers benika ma bende no kalo penje ka ne gikalo kendo timo tije ma essential. Odeyo video ken kalo penje kata kalo kanye ng'ama en professional weche ma mopogore opogore en ogiri miti mano okete kogno higa mar 2017 bende sirkal oyie nyayudo thuolo mar winjo ywak mar nikech ng'anyo no kochakore kinde Ruto nitiere ng'anyo mano kawo ndalo 100 ndalo Uhuru Kenyatta higa mar 2017 gisewinjo to ka Kenya ni onge kata pesa midwa tiek go wach gowi Kenya ni onge kata pesa midwa ng'iew go gik mamiyo Kenya ringo to inikoni med doctors pesa mok gibi sustain doctors be nyaka tiyo kanda kaka jo Kenya mamoko bo tweyo gibe nyaka gibeda lit ma jo Kenya moko winjo mondo economy odoge wange economy ni jo mokethe en regime mar Uhuru Kenyatta omiyo nyaka samwarieni doctors be nyaka rit mondo warie donego wapenji gimo miyo ka gino sign 2017 ma court both yako nyiso gi 2021 ni ka gini okotim to dhiura dhi ng'anyo
ok gitimo girito ka Ruto ka ing'e ni sama koro wadhi e ndara cha 2023 be no onego gidhi e gini to kone gini sani we pod josiasa ong'any mondi e wach cost of living ubiro ng'anyo bang' ka gitieko. In gi rekod minyalo pedho ka sani kaka Ramogi TV mondo mi ilernwa ng'ama nowacho ni ng'anyo ni ochung' matin mondo ng'anyo mar opposition political opinions. Aya koro ka onge neno malong'o to koro kik wawache ka. My opinion ok dware ga neno en man opinion ng'ato be wacho mana mare. Aya to koro mano wanyalo wache oko mar Ramogi TV mondo mi kik wane mabed ni wating'e watere yamo kamoro achiel. Kama tie ng'anyo mag lakteche rieko nyalo bedo ni isomo kata ka wuok kata kuom jogo maketo sirkal tesre to bende sirkal nyalo ni nigi winjo kata mar duoko gi e yo makare mondo mi ng'anyo ne dieri mosekelo rochruok e chenro mopogore opogore mondo odog chien. Erokamano Cleophas, adieri mantie chalo kama. Kopo ni kiny en 2027 to adwa bedo gavana ma Nairobi, nyaka bed ni e chunya asenonora maseng'e problems ma Nairobi nigo, masewuoyo gi jo Nairobi mosenyisa ni wan kae mwahinyore ma kopo ni wamiyi telo to magi mae gimwadwa ni mondo itimri nade ilosnwa. So the same applies to William Ruto kata Raila Odinga mane bende manyo kom. Gite gin joma osebedo e sirikal kendo ni machiegni gi sirikal mane ging'eyo kuma Kenya nitie on matters economy, ne ging'eyo kuma Kenya nitie on matters employment, ne ging'eyo gigo te ma ng'ato kosedonje tich mobede komno to kichaki nyiswa ni ng'anyo ni kia gini nobedo sign 27, that is not applying. Isekawo kom to kendi kawo ka in deputy president for 10 years tikawo before bedo deputy president for 10 years isebedo minister in a government, isebedo member of parliament for God knows how long. Okinyal biro ka minyisa ni nikech ng'anyo ni nikech dakteche no sign CBA 2017 koro gigo ne okethgo uru in koro wayueya wawiri awira nikech gigo no okethgo. It does not apply like that. Kadonjo e tich kiny kaka governor ma Nairobi onge gimoro amora mabiro kelo ni gigo no oketh gi governor machien an koro ok timre kamano. So William Ruto, Raila Odinga gi ng'ata mane manyo kom mar president nong'eyo ni wan gi tabu kogike weche jopuonj, kogike weche sirikal, jotich sirikal machalo dakteche magi e problem, kogike weche makamaka magi e problem. Donge William Ruto ni ema ne dhi around ka loso gi jopiny kendo giloso kaka gidwa konyo piny Kenya e gik mosedhi marach. Dakteche be ne giloso go e kinde no tang'o mane giwacho bende ne giyiere ni gik manokethgo uru gin koro ok gidhi loso nikech ka gigike telo. To kichako wacho nwa ni uchumi koro rach. Ang'o momiyo sami pako William Ruto to chumi ber? Uchumi oloso, ng'ani nigi plan. To sama dakteche gomo miwacho ni dakteche dwa pesa. Ni ere kaka dakteche dang' wami siling 500 gi kiang'owa seche go uchumi rach nyaka gitwe maninga kaka jo Kenya moko twe maninga. To state house achiel magidaken tema wasiku wayudo report from the controller of budget gi auditor general kaka pesa wuore kuno iketho pesa. Ang'o momiyo kogike dakteche to koro wadwa twe maninga, koro jite otwe maninga. Waduoga na mondo mwarange yo makaro deo vidi rieko de bed ni medore kotenre kod weche mamoko mag bero uchumi to kone moko dok ni CBA ni no bedo signed kodong exactly 1 month to the 2017 general election. And gima no bedo signed in duress because Uhuru had to be get re-elected. To kose get re-elected to no ng'eyo ni problem ma dakteche gin to dhi bedo go and many more. Koro no manyo chief ng'amiluongo ni chief iluongo nang'o japengo moloji te omanyo keto kore. Koro onge gimopingi nyaka wachopo nyaka Ruto yombe koko chako paro ni chakare sirikal cha ipingoga. Koro sani wachako pingo sirikal gimoro amora gima dwa nyisi e piny ni jo siasa ge kawo kimwa tero wanyiso jo piny ni ng'e ni gini rach to be jo piny bo ling'aling'a ne wakelo gimoro ka ni railway levy mondo wager gore rumo gik Naivasha moko chopo kata mana Nakuru. To levy ni onge ng'ama no pinge nikech japingo ne ni in bed gi ng'amo nego pingi. Railway levy ni nyaka kawuono ng'e ni pod wachule sani ki import mtoka to pod chulo 1.5% railway levy. To ka koro no kel housing levy to japingo oyudo ka ng'ani ok osiepni koro kelo ne jopiny pinguru gini rach. Ting'e ni housing levy mipingo ni tichoke ir jo Kenya te to kamutiye ahinya to en Homa Bay gi Kisumu gi Siaya.
Japingo nyalo bedo ng'ama keto sirkal en tije ing'eyo sirkal bikiro teze tiwene thuolo motimo go gigi nikech gik moko temo saja ni ma obro timo to timo. Ing'e ni sani ji go koko ni Ruto tim gigi to Ruto koko bede president pok ochopo 2 years to en kano chiko ji to no ng'e ni en gi 5 years to achieve all this ini dwa no achieve gigi higa mokwongo. Nyaka wabed joma riek wang'eyo ni Ruto bro timo by the end of 5 years gik mano wacho ni biro donjo reru dhi donjo te. Kendo waneno gi onego bed ni sani kaka 1.5 years waseneno ka dola oselwar, mogo oselwar, petrol oselwar, gik moko lwar kaka nochiko onge gimotwere malo dongi miyo ng'ato credit where it is due. Rieko dhi medre kinde ka mwaneka uchumi mar Kenya dhi bedo motegno kata ko kwaneka iketo teste yo ma ni kare ahinya ka orango kanyo in gi thuolo mar seconds per day mondo mi wach mari mogik. Times magazine nowacho ni Kenya is the only country in Africa ma currency ne ose stabilize against the dollar. Gini luwore gi rieko ma president mantie thuolo no bedo go. Kik wabed jomoko moluoro bedo president kech ka wangi bedo president to gik migogo ji gine midhi goyi go ting'eni onge dwoko minya bedo go. Erokamano nyamesha kode wach mari mogik nitie karaka debed ni kata kiseu jogo mantiere opposition kata jogo mantiere sirkal tesre usebedo kuling'e weche gi duto. Adieri ma wach nakanya kwatie kwa. Adieri mar wach en niya 2017 kata kapok Raila omosore gi Uhuru Kenyatta William Ruto nong'eyo ka gigo bedo sign nikech sechego Uhuru Kenyatta ne chalo adui mogik mar jakom Raila Amolo Odinga ka ji dhi election ma 2017 omiyo samudo bedo kani onengo ng'e ni sama ni sign CBA gi mano Uhuru sign CBA no gi doctors no sign CBA no ka gino osiep mapata gi dhot matwe tai machalre to rwako sati machalre gi William Ruto omiyo William Ruto ok wuoge gini ma omoke. Thank you. Mane manyal bedo ni kanya wach mantiere. Jomadoka gunwero kamana inya. Sao osedong kanyo dakika achiel kende to watieko chenro kiny ma kawuono. Kamanya udeyo widi kachal koda kamesha kodene kuom bedo wendwa odhiambo ma kawuono e chenro mar Ratil. Nyakoro moge jwang' imberi go kwil kodi yoro ote kachal koda kaparo ma opogore ahinya mantiere kar ka kotenore kod wechegi ma bende biro achiel kachiel kokalo e mbui waduto te maga Ramogi TV. Sani moromo dakika 8 tok saa 2 mar odhiambo ma kawuono kinyi ne moko mane dhoga awaro muri chieng' makinyo kinyi kane chenro mar piny kata kamano agunero kamana ahinya naktayo chenro ma kawuono mar Ratil elo George Bati nyinga Cleophas Oloch jakisomo kanya kwar mokeo nyaka sango oriti masani.